To kana mna kapok wadonje pok mopogore opogore kaluwore koda sectors ma samoro dibed ni noyudo yuto nyakorom gajwang'. Walusane koterore kod zero based budget tiende nang'o nikech japiny mwananchi kacha adhiambo ok oge ni penjore ni to zero based budget ne te nang'o FCPA. Okay. Zero based budget ni tiende ni en budget migoyo kichako gi zero, kichako gi zero. No. No. Biro wacho ni e migawo no beri ichako wacho ni ichako gi zero, ati penjere ni ang'o ma bodwarre mondo otim e migawo no mondo give offer services to the public. Koro en gima bedo based gi activities what be justified item by line item to en gide maber concept maber but enane gima ng'eyo podo ko chopo kang manyalo wacho ni budget no te zero based ke jange ka sirkal tiyo ngin sirkal of course jatend migawo nyabedo dwaro gombo mare mondo achieve zero based budget no to kine kaka structure the nature of government you don't need pod to a large extent but timo gi mo timo bilongo ni incremental cha jengi ngi por gi jo ngi yani igamo kalo no tiyo go menda marom nadi koro igani igama biro ni oda tiyo go menda marom nadi to kene kambale mos bedo katimre ga to kade beno atimo strictly gimo longo ni zero based budget no okode beno bedo kata gi deficit kicho beno koro ngi ni wachako gi clean sheet wacho okay aya ang'o ma bodware kai koro item madonje budget ni en gima non kore bo ngina ngono en gima pesa ma en gima nyaka tim to kede zero based budget no be ngi against your income pesa ma ne mede yudo mondo make sure ni balance. Tingini kada mlako na ngurang yo budget kana isomo huduchieng manyoro kod jatend migomo chune weche mag omenda John Mbadi wacho ni budget mano ma rekomenda ma higa ni nyaka higa mabiro biro ringo hebo chenro mano mongere kaka beta mano bottom up economic transformation agenda mano kaluwore kod dhima mano ma higa ni to bo beta ka en mar chiero uchumi keto thuolo mag tije rango sectors kaka inyalo kunge pachoka koka the yore mag manufacturing maguloso mwandu pachoka creative economy gima moko haken mano di wach nang'o Bernard wach better no en gima ber en sima gi wach maber on paper but okene koro gima bong'eyo ni implementation wata bedo machal nadi nikech allocation nikech ondo beno ng'e from the allocation kod wang'e bende kod kuonde monyalo wacho ni nenjowa activities mage timo mantiere gi yuto to but king'iyo papo wang'iyo ni sectors ma onyo paro maybe mondo bedo gi production mang'eny or manyalo bedo encouraged mondo produce more kaka agriculture ino pod pesa momiye protein oken gine ne mang'eny ahinya to no ben agriculture ni kechini kwa wuoyo yo mar manufacturing ondo ben wang'iye ni maybe target maro kech one largely agricultural country ko ben wang'iyo ni agriculture ni ko bedo supported one could enough produce manyalo bedo goka to wa loso gi one manufacture gi mondo wa add value no bedo ndaka ko export to raw products ka or raw material to no bedo watimo manufacturing tina ngono utemo mede mondo bed like loso mwandu kata mani pachoka yes wa loso gi moko mondo obed gi finished products koro kata mondo kar mondo wa import gi wanyalo loso gi piny ka to moko mitiyo go piny kata nyaka ma iuso oko to gima temo wacho ni kingi allocation maroma budget no of course education was the highest is okay kiji education again then big in the sector maduong 702 billion 702 mang'eny kama but gima nende manyalo wacho maybe is concerning maybe security national security ino kedo beno mi budget maduong sana in around 464.9 billion wacho ni national security kuri kwa national security kind ngema ki compare kata gi manufacturing and industrialization wacho ni we don't about 18 billion ema obed allocated kuri ndano kantire gonya lungo ni mismatch areas one expect kata maybe no imiyo pesa mang'eny
pok okete pesa mang'eny kamano to areas moko ma japiny ok bi ng'eyo ni pesa no tiyo nadi kabisa kaka national security gin ma omenda moket ni en pesa mang'eny sana mano siling